Mago Motuche County ma Nairobi kama jodak ma Nairobi noyudo thuolo mar mor kod jiwruok kowuok kuom jowende kod jomi ji nyiero kanyakla kod jofwambo pogore e pacho ka. Mago gin jofwambo mane oyuoro kanyo mar nyakalondo ma bende hotelie koda Royal Media Services ma bende noluoro gwenge ma Nairobi ka gijiwo oganda mondo wuog oko mar luto ombulu. Jolendo mag Ramogi TV kod Ramogi FM mano bede para manyime e jojo piny wuog oko mar luto ombulu juma manyien. Wamor mokalo odiechieng' makawuono kaka Radio Ramogi kod Ramogi TV wawuok oko mondo mi warom kod johera mag nyakalondo kod TV mar Ramogi. Gimomiyo wawuotho e gwenge mopogore opogore Nairobi en mar mondo mi wapar ne ogandawa. Wawuok oko waduto tem tarik 9 dwe mar 8 higa 2022 mondo mi wago kura. Seche ma igo kura to iyiero jatelo midwaro. To kura ni bende kik iwe nindi mana kaka mar jirani bende kik iwe nindi. Nwawuok oko mondo wachal gi mondo nyiso piny mondo bulo go kod kwe. Kendo wanyiso maber kabisa ne piny oyie. Telo maber iwuoyo maber. Fans magwa mag TV amor kodu kabisa uwuok oko mondo supportwa kendo amor kabisa ke unanwa kada diera wawone gidi samoro jokre kada unanowa omi amor gi jobelo wan kanyakla gi jothumbe wetega mago wangla duto wantiere dala ma Nairobi kae wakelo ni weche mabeyo en mana goyo kura kochopo tarik 9 wamiuru Raila Amolo Odinga mano babawa kachiel gi minwa ma en Martha Karua. Wauru kura gikue kikobedi koko. Ningesema watu wakwe na peace hiyo siku na wa vote in peace, kusikue na vita yoyote, tunataka amani. Na hii nchi yetu tukue na amani, kusikue na vita. Hiyo ndio kitu tunataka. Na juu baba ni mtu wa amani, ndio tunataka kukue na amani.